wachope situation makoro ji obuok kibaji ogo wanto gima notamo Raila Odinga ni. Be ng'ato no nyal. Awacho ni an anyalo nikech asebedo kamilose loch. Okay. Asebedo kamitele ni piny ni. Asebedo kamipange. Ka wiwa ok owil, higa mar 2013, Uhuru Kenyatta was the presidential candidate and president. Jalupne ne en Ruto, William. Ruto ni, en to kendo asomo kode. Adonjo kode university odichieng' adi. Wachako wuok odichieng' achiel. Gachagua otelonwa. Ni third year twadonjo first year. Koro ang'o ma uparo kaka ogandana? Ni Ruto go Uhuru ne nyalo ng'eyo to anakia to ne an jagoro gi. Ken jagoro mar tiene. An jagoro mar tiene, Uhuru president, Ruto the deputy president. An in number day as the secretary general. Pogruok e kinda kod genadi. Ogendgi ne nigi yie kuomgi ni nyalo ger gima gibed dhano. Oganda na nigi kiawa. Kiwacho ne dwaro. To penjore penjo mang'eny ahinya. Jaluo kuongo ochai mochare. Bendo nyalo. Bati abata mwaneno kani be nyalo. We apenji an bende penjo mi penjo no.